Odhiambo machielo nyakoronga jiwang'o kao marwa kechendo ni maro imore taipo kod ariyo dweno maraboro gana ariyo pariyo kod adekero kamano kuom RAMOGI TV mondo mi weche manyien odhiambo makawuono. Wan gi weche mathoth ahinya kwa RAMOGI OIMORE marwa makawuono ne kamoting'o wach mar koro yangi kata jatend piny William Ruto yango ni kido kod timbe oganda jo-Masai koro keti kaka achiel kuom kido ma oyiedhi e piny mangima. Kabe nyakoronga jiwang'o wamenyo ni mago mag somo kama motenre kod weche go mago sara mag jopuonj ahinya twak mosebede kinda TSC kachiel kod duolno bende kelo ratiro mag jopuonj kata kupet. E gwenge ma Homa Bay kocha weche mag neno ni odundu mag pi otude yo makare kendo jopiny oyudo pi ma opuodhi kod piny owacho mar kaunti no bende odhi nyime kawuono apedho otim kendo omed lor moko kuom kuonde ma iuse pi miwacho ni ok osebedo kaluwore gi chike mag kaunti. Mago mana moko mago mwako ni nyakoronga jiwang'o odhiambo makawuono e chenro ni maro imore ka bende nyalo paro nyano akel ni nyaka mago mag tuke to mana kaka pile nyakoronga jiwang'o wachakane gi thuond weche. And nothing will come out of those talks. Is a waste of time. I am telling you as Deputy President of the Republic of Kenya. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua nyiro twak madhi nyime sani kinda Azimio gi Kenya Kwanza owacho ni Raila Amolo Odinga gi jatend piny Kenya William Ruto ne osewinjore. Mmoja tuliweza kupata jana ambaye anakuwa interrogated na tutapata information yake baadaye. Achicha chielo sema kinike tulo manyocha umuoch nyaka jimo ka obila wacho ni monjgo gin time njore ma ok lwenje mag dhoudi. Quality is the word because that plant needs to meet the expectations of the market. Jopur rabuon ma Migori ywak ni pod gidiwo gi rabuon kato bedo ni kambi geto nganya osechako tiyo. Rokni machiegni nyakora RAMOGI mar yudo weche manyien adimba kokalo RAMOGI TV weche manyien mag OIMORE chakore sani. Tudri kodwa ka in thuolo e namba 360 kata e Facebook mar RAMOGI TV Kenya, YouTube kachiel kod Twitter handle en @RAMOGI TV KE. Koramga jiwang'o wantiere kanyo gi jaloko marwa mano kanyo Lizo Tieno mabendo oseikore yo makare mar loko no wechegi machiegni nyinga Lydia Okeyo. Machiegni nyakora RAMOGI an nyinga George Bati. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua onyero twak madhi nyime kinda Azimio la Umoja One Kenya kod Kenya Kwanza. Gachagua wacho ni onge ber madhi wuok e twagno makore timo Bomas of Kenya ka omedo jatend piny Kenya William Ruto kachiel kod jatend Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga ne osewinjore e wi gino magidwaro ni mondo timre. Gachagua wacho ni lalruok mane Raila obedo go Mombasa gi Ruto ne giwacho chunygi duto kendo ne gisetieko wach. Nolose kaunti ma Machakos eik mar min jaod bura Mamwala Vincent Kawaya. So Kalonzo ameambiwa kwenda sukuma hii mazungumzo. Sasa hii mazungumzo nyinyi nauliza nyinyi Wakamba, nyinyi mmesoma. What is it all about? Mimi nauliza ni ya nini? Sasa Kalonzo kiongozi wa heshima ya Wakamba, mtu amesoma, a doctor, mtu ya sheria, amepewa agenda kwenda kuzungumza mambo ya kuzunguka round. And nothing will come out of those talks. Is a waste of time. I am telling you as Deputy President of the Republic of Kenya. So nyinyi Wakamba mngoje hiyo mazungumzo, mtakuja kutafuta sisi because there is nothing. Hakuna kitu hapo ya kuzungumza. Raila tayari atasema mambo yake. Alimalizia Mombasa. Hii ni mambo tu ya kuzungusha wa Kenya. Kuzungusha wa Kenya. There is nothing. Na ndio umeona sisi tumetuma Kimani Ichung'wa, tumetuma Chariot, tumetuma Barire. Mimi na rais tuko kazini. Hiyo wiki walikuwa naongea, tuko nje tunafanya kazi. Mazungumzo ikiendelea, kesho tuko Nakuru mambo ya maendeleo. Kalonzo ako pale kwa mazungumzo kwa chai na Ichung'wa na nani. Manen jaod bura ma Kisumu West e kinde mokalo Lagaluoch owal ne bedo jakanyo mar board mano matagu chomenda madongrok e kuonde chung od bura kata NGCDF. Olago mande no yombi yiero mokalo wal kanyakla koda Jenteia kachiel kod Senator Naomi Shionga ka spika mar od bura mamalo Moses Wetangula oyango ni bad migao mar omenda ochwalo milome ma podho gwelo mar Olago kod jima moko ariyo e thuolono. Nyinge koro ochwal ne jatenda piny Kenya William Ruto mondo mi obi opuodhi.
Achicha chiel ma itudo kod ketho mar monj ma Nyakach. Monjo no timore Nyakach jimo osemaki kendo bila timo ne nonro. Moyangi apisas magarita kwe kautanegi kamishna mar gwenge Manyanza maoyango ni tulo mamuoche tong makaricho gi Kisumu okowinjore kaw kaka lwenje kata mag dhudi ne mar gin mana timbe mag njore. Jafwambo marwa ma Kisumu Millicent Adhiambo miwaler. Odiochieng' mar ang'wen tok monj manyocha otimore Nyakach jimo e tong Kisumu kod Kericho. Achicha chiel mitudo kod monj makamago osendhigi obila kaka iyango kod jalup commissioner ma sub county Masoin Sigowet Joseph Lewa. Kuna mmoja tuliweza kupata jana ambaye anakuwa interrogated na tutapata information yake baadaye. Commissioner mar gwenge Manyanza Flora Moroa oyango ni tulogo gin timbe njore ma ok lwenje mag dhoudi kaka osebed ka iparo. Commissioner lero ni apedha dhi nyime mar mako jokuo jamni kod jochwal njore makamago. Sometimes people tend to interpret these issues whenever we have this kind of theft that there is tribal animosity between the Kalenjin and the Luo community living along the border, which is not true, because when a criminal act has been committed, it should be looked into as a criminal activity, not like, an intertribal issue. These are criminal acts and we are going to deal with them as such. Tutawatafuta na pia tunahimiza ya kwamba kama kuna wananchi wanajua suspects watusaidie ili tuweze washikwe, wapelekwe kotini, waweze kufanyiwa uchunguzi na sheria iweze kuchukua hatua yao. Tendari talero ni obila ose meeting marluonda jamni ma osekwal kendo ywak mar jopiny e winyawo mar obila pod itimo ne lalruok. We don't have any issues as per now, but I have been informed that people are living in fear. In fact, some people have even removed their animals from their homes and put them in one pool so that they are able to protect them. We have categorically told the security officers that they must track down all the animals that have been stolen. Members of the public complaining that they asked two officers who are stationed there. Actually, we have 2 stations, not just one, and they claim that all of them are very lax. They're not helping them in any way. We are having discussions with the IG to see on how to deal with the matter. Na tunahimiza wananchi pia wakiona suspicious stock ama wakiona magari ambayo inatumia ng'ombe ambazo ziko suspicious pia waweze kutusaidia ili tutambue. Commissioner Moroa oyango ni romo ochanti changwen jumani madhikelo kanyakla jokanyo mowuok e tong Kericho gi Kisumu kaka yor manyo kwe mochwere. For now, what we have in mind is just a general meeting. Of course, leaders are invited to attend. We want all the stakeholders to be in that meeting so that we are able to come up with a plan on how people from both sides are going to live in harmony. My appeal is to the people from both sides to remain calm. The government has put measures in place to ensure that peace prevails along the border. Eseche ma sirikal medo dhi nyime kod timo nonro eno ni kwe obedo e tong counties ariyogo. Okwaro dhi motelo ne jodak maluorago mondo med luongo buche mag yalo kwe kendo kwedo okang' mamalo jopiny ka ochike lwetgi. Tulo manyochano nyocha weyo ka ji ariyo owito ngimagi kokalo kuom adhonde asere kuma moko kuom udi gi puothe bende nyocha otiaye mach tim ma okelo lal mar mwandu jopiny. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Kodhi nyime ni Nancy Kiunzo mabende ong'ere kod nying mar Madhe Wangara ma itudo kod ohala mag yedhe mamero ji ne ochwale do ma JKIA bang' obila mago kwach kich ndhiye Odhiambo manyoro. Kigunzo mana chich e wi ohand yedhe manobilo make kar dak Mangara wachore ni osebedo katimo ohalano kendo osebedo rameny mar obila kuom ndalo buora. Kata kamano ne okinde mage kotelnegi kod Dansan Omari ne dwaro mondo we kod Rambun ka jal buche Dono Njerithuku ok ne nyal ng'ado wach ewi Rambuno
kendo golo chik mondo mi geng'ne nyaka kiny ma ibiro winje kwayo mar kabende inyalo weye kod rambun kata oyo. Kigunze na achiel kuom achije makoro ma obila osemako ka itudo kod yedhe makech makelo mer kod omenda milion 12 mano oyudo kan ei ot moro e kadak Mangara e kaunti ma Nairobi. Tulikuwa tuanze na kesi yenu kwanza saa 8 na kiongozi wa mashtaka nao hamtaweza kuingia sababu inahusu mtu mkubwa. Both sides have made submissions, referred to the law and cited authorities that the court needs to consider in order to deliver a ruling. The court thanks the advocates for their industry. Additionally, the court has one other matter to deal with that is being handled in camera. For this reason, and in order not to rush through the ruling, it will be delivered tomorrow morning at 9:30 a.m. The respondent to be detained at ICD police station. In view of the fact that the matter is now live in court, the court reminds all parties of the sub judice rule. Kwa Kirinyaga nyakora mgajiwang tulono neno oko matesendo bila makerugo ya kaunti Kirinyaga bangra were moko monjo kendo hinyo jaod bura Kirinyaga Jen Njeri Maina ne ochopete senno ka otene kod MCA ma Baragwi David Madenge kama ne gidhinde kodhogi ewi wach mar dag pi moro ma giwacho ni oyaki e gwenge ma Kanyekini. Madenge no nyisi gi okwach kich mondo mi ondik dhoge ewi wach no ka kweth marawere no tugo lwenyo ko matesendo bila no kendo weyo ji ariyo gi hinyruok. Afisa wa DCI tumeweza kufanya statements na sasa tutawaacha wafanye upelelezi na uchunguzi. Na kama watapeleka Honorable Madenge kotini, mimi nitakuwa kama mwakilishi wake ama wakili wake. Wakishika mimi, kuna watu wengine ambao watakuja. Wakishika watu wa Mukandoini, sisi wote hatuwezi kutoshea kwa hizo sel zao. Lakini community ya Mukandoini lazima wapewe haki yao, manake maji ni yao na hiyo pesa ni ya hao. Na mimi niambie wanasiasa ambao wanafikiria kwamba watakaa kwenye hizo viti milele, wajue wataondoka. Na watu wengine watachaguliwa na hata hao watakimbizwa vile wanataka kukimbiza watu wengine. Manake tunasema kwa kimombo, power is transient, it shall and must pass. Niko na huzuni pia, tumeona wamepiga kina mama pale, mama akona mtoto, mwingine hapa haoni, mwingine hapa akona miti haezi jitembeza tu, wanatuma vijana. Governor, akia Mungu governor, unatuma kina mama wapigwe. Kodhi nyime ni komiti mar od bura oketo migawo mar omenda mbero maliete wi paro mar koso nywando jo od bura e chenro mar uso kembe mag sirikal ne ji giwegi paro mar chik mar omenda ma 2023. Ero mar kawo pat jopiny kod jolony wi paro mar chik no komit no bende oseo piny owacho kuom kawo moko kuom tije mag duol mochung'ne uso kembe sirikal kendo miyo migawo mar omenda. Lefumbo mar Chris Owino noluwo wachno kendo koro en gi ripodni. E odiochieng' mokwongo mar kawo pat jopiny kod jolony ewi paro mar chik mar keto kembe sirikal ma ok ti maber e lwet ji giwegi, migawo mar omenda oyudore kama diny ewi paro mar keto tenge jo od bura e chenro mar uso kembe makamago. Jokanyo mag komiti mar od bura mochung'ne omenda e bwo telo mar jo od bura mamolo Kimani Kuria ohum nono ewi okang' makamano mar koso nywando jo od bura chenro maduong' kaka uso kembe sirikal ne ji giwegi. Director maduong' e migawo mar omenda Lawrence Gay kata kamano owacho ni duol mochung'ne uso kembe sirikal ok en achiel kuom duol mochung' kar kendgi manyaka puodh chenro magi kod od bura. Duoko makamano olwar e kor ot bang' jokanyo mar komitino chung' kar tiendgi ni paro mar chik moro amora machano lwero teko mar od bura ibiro lwaro kochopo e nyim od bura. National Assembly, by the way, let me tell you one thing. We are not going to give you a blank check to sell this parasite the way you want. There shall be no law that will actually circumvent National Assembly and see the light of the day. Migawo mar omenda bende okete mbero maliet kuom thuolo machielo ewi paro mar kawo moko kuom tije mag duol mochung'ne uso kembe sirikal e paro mar chik makamano. Look at the composition of the Privatization Commission. Who are the members? The chair is appointed by the Cabinet Secretary for National Treasury. Then there is a PS National Treasury. And there are 7 persons appointed by the Cabinet Secretary National Treasury. So it sort of essentially means that the whole board
is appointees of National Treasury. It's just an extension of National Treasury. Migao mar omenda kata kamano olero ni tijgi en yiero bede sirikal ma onego chwad bei kendo chenro mar keto tim chenro ma kamano ibiro chwalo kod duol mochung'ne uso bede migepe mag sirikal. Odiochieng' mar apisas mag migao mar omenda e romo ma kamano obedo malach bang' jokanyo mag komitino dwaro ng'eyo nyingi kembe mag sirikal ma ichano uso e kinde mabiro. I have calculated to you out of 5 record times. Even as we go through the legal process of this bill, which are those entities that you're looking forward to privatize? You have gone round and round for the last 1 hour. Until now, when I've read them out to you, like now, we are talking the same thing. Bang bagni eduoko penjono, jakom komitino Kimani Kuria oketo ayanga moko kuom kembe mag piny owacho ma ichano uso. The programs that, or the institutions that are now in the implementation status of privatization is 1, Development Bank of Kenya Limited. 2, East African Portland Cement Company. 3, public sector controlled sugar companies. 4, National Bank of Kenya. Moko kuom kembe ma ichano uso gin KenGen, bad migao mochung'ne dhowedhe KPA, kambi mar chak New KCC, kambi mar agrochemicals, bengi mag National Bank kod Consolidated Bank. Chenro mar kawo pach jopiny ewi paro mar chik makamano diromo chieng' tich adek jumani. Komiti mar od bura mochung'ne weche mag omenda nigi luoro ni piny owacho chano mayo jo od bura teko mar goyo kogno chenro mar uso bad migepe mag piny owacho ne ji giwegi kaka yo mar keto bad migepe makamago e lwet jogo machiegni kod piny owacho. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kuom gajuang riwruok mar piny mangima bade marango weche somo, science, kido kod timbe oganda motisi ni UNESCO keto kido kod timbe oganda jo Masai mathurka rang'iny mar piny mangima. Maoyangi gi jatend piny Kenya William Ruto e kinde mano yuoro e nyasi mar yango kit oganda jo Masai e kaunti ma Narok. Kama nosinge ni nyasi no koro ibiro bagi e pacho ka mangima higa ka higa. Ne en nyasi mar yango kido kod timbe oganda jo Masai. Nyasi mano bagi e gwenge masekenani e kaunti ma Narok kendo noyure gi jatend piny Kenya William Ruto kaachiel gi jotelo mamoko ahinya to mago maya dhod oganda jo Masai. Jatend piny opoyo oganda jo Masai kuom chung' motegno kendo yango kite gi timbe gi kakoro riwruok mar piny mangima bade marango weche mag puonjruok kod kit oganda United Nations Educational, Scientific and Cultural Organizations UNESCO koro yango kit jo Masai kendo kete rang'iny mano mar piny mangima. So we are celebrating a special place that UNESCO has identified certain aspects of the Masai culture. The Enkibata as an induction of boys leading into initiation. Eunoto, which you know is the shaving of the moran as they pave way to be adults. And Olngesher, the meat-eating ceremony. Haya mambo matatu yametambuliwa na United Nations kupitia UNESCO kama items ya culture ya Wamasai ambayo ni ya muhimu duniani kote. Ruto singo ni piny owacho biro ketarita makare ne bunge mapachoka kaka yor bero aluora kendo kedo kod kethruok chal mar kor lwasi. Hatutaki tena tukate mashamba ambayo tungetumia kwa ufugaji ama kwa kulinda wanyama wa pori vile tulivyo hapa Masai Mara ati kwa mambo ya kufanya makao ya wananchi. Emano moro chunjo telo kod oganda jo Masai. Jatend piny omiyo tend kaunti ma Kajiado thuolo matao chenro mag limbe e kuonde rito le mag bunge ma Amboseli. Kwa sababu ile shamba ilikuwa ni trust land ya jamii ya Wamasai, pia basi ile Amboseli ifanyike isimamiwe na kaunti ya Kajiado. Ruto singo ni nyasi mar yango kido kod timbe oganda jo Masai no ibiro bagi e pacho ka higa nyasi mawacho ni biro bero sekta malimbe kendo yoyo welo kao ya pinje maoko. Hii sherehe
itakuwa ni sherehe ambayo watu watatoka duniani kote wakati wanakuja kuangalia wildebeest migration, vile vile watakuja katika hii sherehe, na tutatumia hii sherehe kujaza mahoteli yetu. Tutatumia hii sherehe kupanga ajira ya vijana wetu wanaofanya kazi katika sehemu hizi. Jatelo nokoro singo pogo yuto mar kuonde rito le mag bunge mani counties gi atamalo 50 ne counties go kaka yor siro tend counties ma Thurka. Daika paga boro nyakorom gajong bang sadek marotino chendo eno imore wadhi mbele gi miweche manyien na kata kamano entuna bende koro wakao yueyo mokwongo e chendo ne maro imore to kapok wadhi noroko pachi kacha monde goe kodwa mbaka nyiso pachi kotendo gi magi mwai kuno demo makawuono. Pero kamana yenya kora mogi nokari Nikodemo kaya chunge Kenya mkago wacho nira mogi lera yenya gin koda kawala koigo Gachagua tokare uoyo nade yao penya kamano kasto asa okemaro siro wacho ni ndire nyateko neno yo makare kendo weche manyien biro ne malera inya ka Yuvela Tieno wacho ni ana uro makaka jalup Ruto uoyo gineno makare gin Samson Origo Kalud kano Ugwe School karo serena nyaboro neno makare kendo mora inya intire dala mar Kisumu kendo Pastor George bende wacho no rwako OIMORE kendo mora inya ka weche manyien moloyo makare. Nekoro mgajonga eno kanyo Eriko Demo kaya chunge kanya mkago ntire kodwa kaya tumaksuro dhiambo ntire kod paro wacho ni koro jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua chalka gima koro eno siayo tulo ema berne ere kako nyalo wacho ni twak mabomas ketho manasa Kenya ka wacho ni okwan gi jotelo makare ntie wach motiyo go kata kamano na wacho ni waoro mago bende chiwo luor donge wati kamano kaya to wacho ni kaumos kanyo wacho ni en nyamasaria Fibio Lielo wacho ni ntire kodwa achiel kachiel ka ntire Ngomongo kaya to mako Juang David Omondi bende wacho Ramogi TV chopo ne gi makare kata kamano gi apodo mako dhoge kanyo en twak mogol kanyo gi jarup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua eno kanyo ka Mother Justin Adongo kan ntire Kisumu wacho ni sani oneno wa Ramogi TV kata kamano ikore mar dhie ni sani ndalo mag kiche koro madho wacho no ikore donje kiche mar luongo ni roho neno olemnwa kiche ganyo madha parwa elamo kabende kanyo gin gotis tinga oganyo mara pogi kanyo mkago giduto gacho ni kete mana kai Ramogi TV Joash Juma kanti Mombasa beano kanyo kwacho no sacha ken kaka pile aneno Georgia wacho kanyo ni ndiko hapa imano ndiko ni kata kamano chope mesa na kae George Bati kata kamano wacho ni mor kaka weche chope yo makare kaito wacho ni gwenge makajiado magintiere kaito Benta Charles kantiere Karin Benano wacho ni osechopo heyo makare kendo intere koda chendo maro ero kamano Lidia kora koni Benano kasa mko huko tiunda hapa ntire Nairobi unjo malakara maleo kendo weche manyien donjo malera en gima wuoro ni jalup ya jatend piny dhoge onge kod break wacho kamano ni dhoge okier kendo wacho gik ma samoro dipoka nyalo miyo oganda chunygi dolore kata bang' bedo gigeno ne twak ne dhi nyuolo lemo. Ruto wesingo ne jo Kenya gik mang'eny to ok onyal timo kaka owacho kendo e Kenya ka wacho ni jatend piny ne machal gi moko osebedo kaluwo chik ma opogore ng'ata maniluongo ni Dano Diero kantiere Menyenya School kasto makamu wacho ni en owuon opako Olagwa Luoch kuom welo mare kaka jachiel kuom jokanyo mag CDF board mar CDF wacho ni Olago en ng'ama wiye ler administrator structure ne ni malo koro miyo wacho ni Olago to the wall wacho ni congratulations kizungu kubwa wuod nyago parto wacho ni odwar ni oluong by election ma jalo jatend piny Kenya pacho wacho ni okone ka wantiere gi jatelo ka kama unje beni wabedo mako Juang David Omondi ni kacha in bende nyabondo nyakach Ramogi TV chopeyo makare kaita neno Benta Charles kendo chakorona ote kanyo Faith Mzomo kanti Malindi wacho ni en entiere Light International School kare Nairobi wacho ni Ramogi TV lera dua gwengego mag Nairobi ano Pastor Collins Odindo wacho ni entiere gwenge Makayole County ma Nairobi kata kamano wacho no lamo kwe na jogewa modak etung mar Kisumu kod Kericho. Kanyo bende makamo chako wacho ni polise ong'many jok ma nyayo kethruok makata joma rocho kwe gwenge mag Nyakach kod Lamu kocha mondo giwere gi tim mar ni kulung ng'anyo eka gisiko garunge madongo to joma inyo ji mamonjo ji to giluoro dhi wacho ni ondiki mondo girit jo Kenya ok mondo girakre gi jo Kenya ma dhi mana
chopo ratiro margi mar katiba. Kaso nitiere ng'at ma bende dok ne jalup jatend piny Rigathi Gachagua. Wacho ni Deputy President Gachagua to wacho mana dier makende. To akonge gima biro konyo go jo Kenya ka. Mano chok Victor kantiere Nyamaji, Lambo, Homa Bay County. Otis Nyakwar Nyawade wacho ni nitie sindo mwalo Ramogi TV chopo yo makare kata kamano jiwo jo Kenya ni omed mana wacho weche manyalo duoko weche mag tulo piny. Musa Wuode Atieno kantie Ugenya Okwala wacho ni Japang chachiel kende mar Okwala opposite Mama Lee supermarket. Wacho ni nitiere kod chenro en bende aneno kanyo ote moya ir Alice Sanya. Wacho kanyo ni Kaumos. Wacho ni odwa dhi kiche. Hai. Mar madha cha. Aneno kanyo Kalineta Maya Nyatoto. Wacho ni en bende nitiere kod chenro. Wayo Martin George Bati. Kaudu nya kora mugi porwan gi mathoth omiyo med mana keteka. Homawasco oseloro kuonde pi ma oko podhi ka jopiny moko ywak ewi nok mar pi e kaunti ma Homa Bay. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Mar maua, pidho jamni, magite gin yore mag pur. Be inyagori kod kute e puodho. Mchele nigi value addition. E pur gi ohala, walimo jopur ma opogore. Challenges ng'eny e pur generally. E gima jopur iluongo ne janeko. Ka wafwenyo ni yore makare mag pur kendo waduoko penjo mora. Pogruok mane malich kata maduong' kind dhiang' mar ring'o gi dhiang' mar chak. Motenore kod weche mag pur kod japur. Kwaseketo manyien to sama wapitho cha be nyaka wapith gi DAP. Wan nyaka gi kanuna. Manya thika mongo. Riuri kod alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Kata kawa ni generation a new generation. Nyakwange culture wa, nyakwange language wa, nyakwange kite wa. Hii mambo ya kuingia group alafu left. Nyaruchieng left. Kidogo duoki nyaruchieng left. You see? Kitakuramba. Ni simu ilileta kichwa. Look how checked you are. Tunakujua na what is money? Ngori kukupata ni kitu ya kawaida. Ikija utajitoa vipi? Hapa Zenka hatukujudge, tunakujenga ujisort. Ingia Google Play Store, download Zenka na uregister to sort ngori zako. It's another holiday and the little ones will be all over in your space. Why not let them meet Tilly, AJ, Kim and Pendo for some great inspiring stories in the Hummingbird Tales. You know, as we grow up, we can change what we want to do. And for parents, sit back and let the little ones enjoy their favorite cartoon on Viewsasa, the safest place for kids' content. There's a lot more to learn. Dial *487*1# or visit viewsasa.com to renew your subscription. Machini kendo nyakora mogi bang' wuok ywe wayro ni twak kind duol mandiko jopuonje tiche pacho ka TSC kachiel kod riwruok mar jopuonje Lware Lwanda e odiechieng' mokwongo. Mabang' riwruok mar jopuonje Kupet dagi rwako paro mar TSC mano mar medo sach jopuonje kod 2.4 ne jopuonj mantiere ngas mamalo kachiel kod 9.5 ne jopuonj mantiere ngas mapiny. Jafwambo mar Judith Omondi miwa lerni.
Ne en twak mane ochakore kar saa 3 okinyi kod ng'ure kind jokanyo mag riwruoge mag jopuonj. Duol mandiko jopuonj e pacho ka TSC ne obago romo mondo mi gichwagie wi winjruok mar jopuonj mar higa 2021 kod higa 2025 ahinya te wi medo jopuonj osara. Kopogore kod winjruok mar riwruoge mag NAT kod KUPPET koni ne obede kindgi kod jatend piny, duol ma ochung' ne osara mar jotij piny owacho SRC ne ochwalo paro mar medo jopuonj osara e kind 7 nyaka 10. TSC oyie chiwo 2.4 ne jopuonj manie ngas mamalo kaachiel kod 9.5 ne jopuonj manie ngas mapiny. Gino mar riwruok mar jopuonj mar KUPPET okwedo mokalo. It was our surprise and a shock. The SRC said they teach us and other public servants to get between 7 and 10%. That we were expecting not less than that. So when the figures turned out to be between 9.5 and 2.2%, we realized that maybe whether they are, it is the president who was lying to us, SRC lying to us, or Teacher Service Commission is not being genuine or serious with these negotiations. Riwruok mar jopuonj primary NAT kata kamano koni girwako paro mar TSC makmana ni pok giketo sei margi nyaka chop gibedi achiel e wi winjruok margi ma higa 2021 kod higa 2025. 2.4% to 9.5 is welcomed by Kenya National Union of Teachers. And we have reasons. We said, of what was presented, let the lowest earning teacher get the highest percentage. And the highest earning teacher get the lowest percentage. And in fact, in that line, we agree with Teacher Service Commission. Several things that we have agreed, and we have also agreed to work towards maybe what we have been given by our employer, that is the Teacher Service Commission. Yuarruok ma osebedo ka dhi nyime kuom mahawi higni 3 koro, giko ne okelo pogruok e kind riwruoge ariyo mag jopuonj, ka penjo modong' maduong' to koro en ni bende duol mandiko jopuonj e pacho ka TSC biro yie chopo kare dwaro mar riwruok mar jopuonj mar KUPPET madwaro mondo mi osach jopuonj omedi e kind 7 nyaka 10. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi. Piny owacho koro lando chako chenro mar chiwo chanjo ne tuo mar polio tok ji 6 yud gi tuo ne kaunti ma Garissa. Migawo mar thieth oyango ni giseyudo dos milion 2.5 mag chanjo ma dwe ni ibiro chiw ne nyithindo maromo milion 7.4 mantie bwo higni 5. Piny owacho mako chung' ni chanjogo ni kare kendo onge rach gi ngima oganda. Simfros Okinda lerono mathoth. Dwe achiel mokalo migawo mar thieth noyango muoch mar tuo polio e kar dak mar joma nodar e thuchegi mar Lajera kod Dadaab, kaunti ma Garissa. Nyaka sani kwan joma oseyud gi tuo mar polio ochopo ji 6. Mae muoch mar polio mokwongo e thuolo mar higni 10 mokalo e pachoka. Kaka yo mar kedo gi tuo mar polio, migawo mar thieth e riwruok kod UNICEF kod jokanyo mamoko yango chenro mar chako chiwo chanjo e counties 10 ma ineno ni tuo ni nyalo landore mayot. The objective of this campaign is to ensure that we reach at least 95% of the eligible children under the age of 5. And for round 1, we are targeting a total of slightly above 1.8 million children under the age of 5. For round 2, which will be conducted in September and October, we are targeting a total of 2.8 children under the age of 5 in those 10 counties. Migawo mar thieth wacho ni giseyudo doses milion 2.5 mar chanjo ni kae okang' mokwongo. Chanjo biro chiwe counties mag Garissa, Wajir, Kajiado kod Kiambu kuom ndalo 5 e dwe mar aboro ni. This campaign is scheduled on Thursday, that is the 24th, and we had gotten this brief, so I don't want to belabor on that. Kiambu, Nairobi, Kajiado, Garissa, Kitui, Machakos, Tana River, Lamu, Wajir, and Mandera as the focal points for our emergency polio vaccination. Director migawo mar thieth e yor kojolo Patrick Amoth wacho ni en gima lit ni nitiere jonyuol mathoth ma pod rem neno ni nyithindegi oyudo chanjo kaka dwarore. If you look at the figure for Mandera, for example,
is only 6% of the children born in Mandera who are fully immunized. If you go to Garissa, that figure is 17%. If you go to Wajir, it is 19%. Even a county like Nairobi, it is at a paltry 46%. The number of children who have zero-dose children who have never received any vaccine stands at 3%. Ojiwo oganda duto mondo jiw jonyuol ne ni nyithindegi oyudo chanjo ni mosepuodhi ni ber gi ngima dhano. I can make a professional, technical and personal assurance that it's a safe vaccine. Why do I say so? At the time when work was being done on what became this vaccine that we're going to use, I was sitting at the stage, the global equivalent of NITAC. E higa mar 2022, piny Kenya ne en achiel kuom pinje manopuodhi ni osekedo chutho gi polio. Muoch mar tuono kendo nyiso ni oganda onego bed akicha ne landruok mare. Simfros Okinda, Ramogi TV. Wasudu nyime ni kambi ma ochung' ne keyo pii kaunti ma Homa Bay oloro kiosk 12 ma uso pii e boma ma Homa Bay bang' yudo ni gisebedo ka giuso pii ne jopiny e yor akuo, gino makoro kelo nok mar pii e thoth kuonde dak e boma ma Homa Bay. Moko kuom jopiny to koro ywago midhiero masani koro gikal nikech okang' mar loro kuonde ma itume pigo kaka jafwamb marwa Ali Abich lero koya e kaunti ma Homa Bay. Jumbe ariyo mokalo kambi mochune keyo pie kaunti ma Homa Bay ka omakore gi obila mowuok e bad migawo mar Water Police Unit ne ochako apedha e bombe mopogore e kaunti no mar tieko achudhe moko mosebedo ka kwalo pie tok chik, apedha ma oseweyo ka olor kuonde mekwale pii mathoth mantie bombe go. E boma ma Homa Bay jogo ma uso pii ne jopiny opong'o dak keyo pii mantie boma no magi kae pii ka giuso ne jopiny bang' Mawasco loro kiosk 12 mag pii mane giyudo ka otude yor mibadhi. Wacha gi Homa Bay kaso wadhi Oyugis, wamolo piny mar Mbita, kaso wadhi Kindu Bebe. Gima lit mogik nyikwa Ramogi en ni ikwale ng'e mano kwapar. Jomok dwa chulo pii to tiyo gi pii, enjoy pii mwa treat gi yath ema ng'eny moloyo madwa chule. Gino miyo tich matek, omiyo koro wahinyo jopiny nikech ochuno Homa Bay town kende waloro kiosk 12. Nikech kiosk gi nok tiye yo maber. Koro kwasloro kiosk 12 to kiosk be jopiny tegemea. Koro ng'eno wani crisis. Koro gima watimo ne jopiny ni koro wayie ne jo tuk mondo kaw pii e plant wa malo mondo nyalo kapodo kiosk wamiyo condition mar registration manyien at least jopiny ok hinyre ahinya. Mawasco wacho ni kiosk mag pii mane giloro go ok gibe yaw nyaka chieng' moro wege lo chike ma oketi mag tudo pii e kaunti ne thuolo ma juma achiel mabiro maka girem timo mano to ok bi yiene gichako uso pii e boma no. Kech apakare moro lorgi nomiyo conditions matek mondo mi wayaw ne kendo. Ji ariyo kende ebuso meet condition ni emose yaw ne kiosk. Tieni kiosk 10 mane sav jopiny por waloro Homa Bay town kende. Kuro ok ber, ok wanya chulo mshahara mayot mondo wamiyo yath mar treat chemicals mar treat pii betek, wamiyo gi time. Kokalo wigni kapok gi comply to wade register gi wamiyo kiosk manyien manyalo tiyo gi chik maro. Moko kuom weg kiosk mane olore kinde apedha no to ywak ni chike ma Mawasco keto negi mondo eka gichak tich kendo tek mokalo mathoth gi ok nyal luworego. Ntiere chike masana jo company oketonwa mondo odogwa reinstate our kiosk. Awinjogi anno ka gidhi kawo almost 25,000 mondo chake yudwa kiosk back. Aparo ni mano is very punitive. Bende jogo ma uso pii ne jopiny okoni giwinje matek mokalo sani ka giyomo pii ka dwaro margi en mondo winjruok makende obede kinde Mawasco kod weg kiosk ma osebedo ka uso pii ne jopiny e boma no. Koro an kaka jaus pii awinjo matek nikech aolo fuel e bei mamalo tacha karingo go almost kilomita 3 mondo achope ir customer mondo miya dhi amie pii. Homa Bay ka en kama water kama pii nitie. Kama pii otimenewa ahinya kaka oganda ong'eyo. To kata pii otimenewa kamano to pii maler ok wanyal yudo wan kaka jopiny mwalo kacha chande. Chuno wan nyaka wabi mondo mi wamany pii e kor got kuonde gi to kor got kuonde gi gin kuonde mar bocho malich. Ma endi en achiel kuom kiosk mag pii ma olor e boma ma Homa Bay ka endi bang' yudo ni gisebedo ka gichiwo ne jopiny pii e tok chik. Mawasco ramo ni kiosk gi kibiro mana yaw bang' ka wegi oselore kod chike madwarore ka sani koro jopiny chuno mondo law pige maler ma ginyalo tiyo gi ute kuonde maboyo kodgi. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Nyakwara Magajiwang bende ing'eyo chakruok nying gweng' ma Tingwang'i.
Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road, starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Korom gajuang gweng mar Tingwangi e kaunti ma Siaya jopiny goyo mbaka ne kendo gilero sigande e yore mopogore opogore. Penjo marwa ni bende ng'eyo kaka nying Tingwangi ne ochakore. Watude ko jafwambo mar Millicent Adhiambo makoro kolonwa chakruok mar nying ma Tingwangi e chenro mar ng'e gwengewa. Nyakora Mogi Ajuang, mana kaka pile endi chario machielo mabende arwaki ni machiegni e chenro mar ng'e gwengewa. Kawuono wane kaunti ma Siaya kuma walimo gweng ma Tingwangi. Tingwangi an kaka ng'e en dholuo ma joluo tiyo godo e sama ng'ato ok ne kamoro kata gimoro kaka owinjore. Ng'ato nyalo nyise kata siemone ni Tingwangi gi ka, Tingwangi gi koni, kata Tingwangi gi malo kacha. To gie sani wayudo ni Tingwangi en dholuo makoro olokore nying kamoro kata gweng ma ji odake. Ang'o ma iparo sama iwinjo kiluongo kamoro ni ng'ane anadhi Tingwangi kata dwa chopo Tingwangi kae akaw gimoro? Jodak makae to wachang'o ewi nondo mar nying gwengni mar Tingwangi. Ana okenda yudo kiluongo kar kae ni Tingwangi. Tingwangi asai ki ya dog dala. Kisedonjo ka mondo mi dog dala ok yot. Nying mar Tingwangi ni nochakre ren kopu ne kwaro moro ne nitie mane yang'o ring'o to ng'awi tie yath kuma wabetie ni ke ne nitie yath maduong'. Koro koseng'awe yath malo kanyo to wacho ni joma kadho ni mondo Tingwangi one ring'o. Ko Tingwangi nobiro ka jadung Odundo nene gidwa gero hospital Tingwangi. Yes. To owacho ni joma dwa gero hospital ni ting'uru wang'u ting'a wang'i kamoro ka. Ting'a wang'i kamoro ka mondo ger hospital ka ema wach ma Tingwangi no chakre. Jodongo machon emne onyuolwa ko wayudo kapod wacho nying no ni Tingwangi. Bugi keto ni Tingwangi asai. Koro wan wabe wawuok ka kuro ni Tingwangi asai. Tok winjo paro mopogore opogore ma jodak kod jogweng' lieko ewi nono mar nying gweng'ni mar Tingwangi, we wawinja nena adieri kowuok kuom jalno mane nitie e kinde mane kar dagni nochaki kendo moluonge ni Tingwangi. Anyalo parne hikachande en gi wuoth auchiel gadek. Ka en kai bungu. Ka ni bungu. Koro ne nitie jaduong' ka ni luongo ni Jono Hore. Jono Hore ne loso gandigi ni kama ka ikeyo mako ka eri. Koro ka no wacho ni kidhi malo kacha ting'o wang'u ya ka ne ng'ato nikech ne bungu. Koro mane time nade? Koro mane ni ka jibi wadhi kacha wadhi Tingwangi wadhi neno Tingwangi kaka chal. Ya ka ochakore. Ne mani mane kama gintie ne Tingwangi no ae. Wasewinjo adier ewi nonro mar nying mar gweng'ni mar Tingwangi. Kata kamano kamoro nyaka bed kod gino kata uma momiyo ng'ere. To dongruok mare to chalo nade? Chon nene ute gi onge. Ng'enyne en mana tie yiende. Miyo sani lokruok nitie. Waneno ka ute ng'eny, dukni be nitie. Stima be nitie waneno nitie. Lambe unyalo neno kadho ka. Sando koro kendo polo kontinge chon ne na duka achiel mana winyo od mabat moro kanyo gi jabalo mane gi kiosk mo matin. Jabalo pesa. Pesa jabalo. Gin mane gin gi kiosk ariyo matindo matindo ariyo kanyo. But ka gisani koro gerre kabisa. Chon ne bungu, to sani ne bungu matuonde no daka eri en kaka bungu kabisa. To koro nikech debe dongo ko sebetie. Miji osegedo ka muduke osebet ka eri. Koro nitie pogruok maduong' nikech koro en center ma chiro ji nitie. Dhano uneno kata gimiko gi timo chon ne daki bi ka eri ka ni ondiek mani nyalo romo kod gidhi ka ondiek nitie kata kwach kata thuol.
Koro nitie pogruok maduong' nikech koro en center maduong' maber. Kata obedo ni kae ong'ere gi gigo mopogore opogore kendo medo dongore piny mar Ruka Nyasaye, jodak kod jogweng' to pod nigi ywak e wi rochruok mar arita kwe ma bende thagogi okinyi kod odhiambo, kendo ma e kwayo ma gin godo. Gima pod oremwa kaeri ma wacho ni sirkal bende owinje. Security wating'o e rach ma kata in ka kochopo saa achiel tinegi anega. Koro wadwaro sirkal ononie wach ma ting'o ma security makani dhano nega ne kaka gwen. Kwe bende ng'eny ka. Ng'ato dhi dala to kaka dhok ng'ato kaka dhiang' to dhi gadhi dhok osela ka dhok dala ka dala dhiang' olal. To ok odwang'gi polis be wan kodo ka. Mana kamano nyakora Mogajiwang', amor nikech koro gie sani an kaachiel kod in wan kod ng'eyo e wi nonro kata adier kaka ting' wang'i nochakore momiyo alworani iluongo ni ting' wang'i, ka bende iwinjo koler kanyo ni kae achiel kuom adierigo en ni ne en bungu ma ng'ato nyaka ne ting' wang'e lokacha e kone gima timore kono. Oriti masani warom juma manyien kuma bokeloni nonro mar gweng' machielo e chenro ni mar ng'e gwengewa. Nyinga Millicent Adhiambo. Wadonje weche mag ohala bang' winjo sigana mar ting' wang'i. An bende ting' wang'a nyakora Mugengi kama intiere no kowuok e studio marwa. Rabuon mathoth ma ipuro e kaunti ma Migori pod iuso e kauntis mamoko, kata obedo ni kambi mar rabuon ma Geto Ng'anya e kaunti no oseyaw kendo tiyo. Jopur kod johan rabuon to pod ywago nok mar chiro no. Jafumbo marwa ma Migori Jo Juma miyo waler mar wach. Dweche ariyo nyaka ne kaunti ma Migori yaw kambi no mar rabuon mar Geto Ng'anya e gwego ma Kuria West mondo koro chiw chiro ne jopur kaachiel kod johan rabuon mathoth ma ipuro e kaunti ma Migori pod isombo kod loche ka itere kauntis moko kaka Nairobi. E nonro marwa ne wayango ni loche kao rabuon kao kuom jopur kaachiel kod johan rabuon pile ka pile e chiro no manamba. E nengo masani 6,000 Nairobi iwero gi nengo mar 5,500. Migao mar pur e kaunti ma Migori yango ni nadieri ni mokom rabuon pod iuse kauntis mamoko nikech kambi rego rabuon no ok nyal rego rabuon duto ma ipuro e kaunti ma Migori. We are receiving sweet potatoes and processing the same. But of course, here and there you could still find sweet potatoes leaving the county to other counties. That the quantity of sweet potatoes that we produce within the county far outstrips the capacity of that one single processing plant. Kambi no nyalo konyowa to ko gik sani to waneno ka geno onge kech kitero rabuon ichalo ng'ama kionge namba to kinyal donjo kacha. Moko kuom jopur ywak ni pok oketo kenge makare mar nyiewo rabuon ma itere kambi no mar rego rabuon, ka moko kuom jopur bende ok ong'eyo kani kambi ni mar rabuon sani koro tiyo. Sasa hivi hakuna kitu kinaendelea huko, na kama viongozi wetu hao wanasema tunafanya hivi lakini hakuna kitu kinaeleweka huko, bado tuko vile kama vile tuko kwa giza bado. Onge gimora moseno ngafanyiro kata jomotero ji ywaka ni ok donjo. Quality is the word, because that plant needs to meet the expectations of the market. Quality begins from the kind of sweet potato that you receive and allow into the factory. Jopur gi mag rabuon pod ywak ne gionge kod chiro malong'o. Tero gi bei matek ka kikudiko ni chiro lo. Ibendo makori bet jaricho mbele gi. Koro pok waseneno maber ahinya mondo mi wanwang' kaka wanyalo yudo chiro. Tunapata bei zingine, bei na kutoka viazi. Huko mbele pia tayari bei ni alifika iko chini. Jatend migao mar pur e kaunti ma Migori Lucas Musenda wacho ni gisibedo ka ginyiewo rabuon siling 30 kuom kilo ka kilo ka owuok kuom jopur, ka bende wacho ne biro mar kambini koro sereso thoth jopur. We still have a number of farmers who are still hooked to the model of selling their sweet potatoes through brokers.
It is one of those things that we are actively and very aggressively educating our farmers and sensitizing them. Mondo giyud rabuon mantiere kod rang'iny madwarore ne kambini mar rego rabuon, Musenda wacho ni piny owacho mar kaunti ma Migori dhi chiwo kothe mag rabuon mowinjore ne jopur. We have been able to multiply the vines, and right now, with the rains just coming around the corner, we have vines that we will provide to our farmers just to make sure that they are planting the right material. Kambi mar rabuon mar Geto Ng'anya mane oger kod omenda mar milion 107 igeno ne dhi tieko midhiero mathoth ma jopur mag rabuon osebiro kakale kaunti ma Migori to ahinya ka otende kod chiro. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jatan migao mar pur Mithika Linturi koro oseyo josiasa mapacho ka kuom golo weche ma ok adiera ewi kit chiemo ma omedi nyinyo kata GMO. Linturi wacho ni chiegni higa achiel chakre ne piny owacho puodh chama mag GMO, weche osebedo ka liekore ewi kit chiemo makamano kendo osemedo luoro e kind oganda jo Kenya kendo thiro chenro mag piny owacho makelo chiemo machalo kod mano kaka yo mar duoko piny nok mar chiemo e pacho ka. Linturi mane loso kod jolony weche mag GMO wacho ni yore manyasani mag nyawo chiemo go ema ibiro tiyogo e tijego kata tieko ngaji makinde ka kinde. Outside Kenya, go to America, China, India, those countries with the largest populations. Ask yourself, what do they feed your people with? And now, I am trying to demonstrate this to the Kenyans because I want to show how serious misinformation is. So it's out of that misinformation that we find activists wasting time, although they have a constitutional right to take any matter before any court, that we have wasted more than 1 year arguing about GMO issues in courts. When cabinet lifted the use of GMOs in the country, we cannot, and people continue crying about food because we cannot bring in GMO food because of the ban because of the conservatory orders that were given by the court. Tend County Masiao Singotiko Gedo Marcia Stadium. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road, starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Nyakwa Ramogi. Wachaka nigi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gime miyi gi mich. Buch jopiny. Adier gima dhi mbele sani, Trevor dhano kech nego. Alo, bera ahinya udhi nade? Wadhi maber Musa, penjari penjo mibni godo no mar senator. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija janding opanga jo Nyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Sadek otieno, mana Ramogi TV. Kik bai. Oh, nice dashboard. Thank you. Gari yako ni mzee na venye dashboard yako inakaa mpya, mbichi. Is it new? Acha hizo tropi, unanichocha. Ipata pana si mpya. Neat. Manze, and that smell.
so fresh. What's your secret, man? Nimekuwa nikitumia Tropical 2-in-1 car dashboard polish since I bought the car. Just spray, wipe, and your dashboard looks as good as new always and smells fresh. Haijawai parara. With Tropical 2-in-1 car dashboard polish, your car dashboard looks new always, fresh and shiny. Available in 4 exciting variants and in all leading supermarkets from Tropical brands. Machiegni wadonjo weche mag tuke. Johera mag adhula e kaunti ma Siaya biro rito kuom dweche 9 mondo mi gichak tiyo kod alap mar Siaya magedo mare dhi nyime kendo igeno ni biro rumo e kind dwe mar 3 gi mar 7 higa manyien. Alabno manochak gi higa mar 2019 osebed ka ichwalo rumo mare kuom kinde ka kinde, to kata kamano jagoro maduong' mar kaunti no Joseph Ogutu ne gige gedo duto biro chope sama kare mabiro miyo yepo mar alabno tim kaka koro sechan. Jagoro no manoten kod jatend jotije kaunti no Cyrus Oguna kachiel gi jakomiti ma ochung' ne weche mag telo Agunda Ochanda omedo ni wacho ni gedo mar alabno mabiro monyo omenda maromo $495 oseyware nikech jago mane omiyo rak osebedo kod ng'ikruok e tiko gedo mare. Kendo no obedo design e yo manyasani korumo Josiaya obedo mamor kendo obro miyo wa tich mayot hosting nyasi madongo dongo mabiro Siaya ka. Kaka kata Devolution Conference manyocha wango Eldoret ka chieng' moro ka maro ni oserumo kane mwanyalo bede gi nyasi machalo kamano. Mana kodong ndalo matin to tuke adhula lig maduong' pacho ka chakore ngari ruok matawo tuke gi FKF obago tiegruok mandala dek ne jokudh firimbi mar ng'eyo chal mar del e alap ma Kasarani Stadium. Mayo jokudh firimbi 150 mawuok e lig maduong' mar yawuoyi gi mar Wakeini, lig ma piny mar National Super League kachiel kod lig mar division mokwongo nochako rako mar ng'eyo chal mar dendgi kachiel kod kalo e pim mar del motelo ne chakruok mar liga chieng' ngeso. Bang' tieko tiegruok riwruok mar FKF biro bedo kose tigo kata kose ko jokudh firimbi moyo 600 ka koro tiegruok bende biro bedo mana mar chike matawo tuke mag adhula masiko kalokore higa ka higa. So as we were finishing the league last year, or last season, the new laws were not in place. And so the new amendments are in place from July. And that is why the Federation is keen on making sure that the referees are made abreast of the changes. Team mar yawuoyi mar Moi Air Base kachiel kod mano mar Wakeini mar Kenya Navy Base Manda omako thuolo mokwongo e odiechieng' mokwongo mag tuke taekwondo mokelo kanyakla jolweny mibago kar jolweny ma Moi Air Base bore Nairobi. Moi Air Base omako thuolo mokwongo gi points 8 kiluwogi gi tim mar Kenya Navy Base Mtongwe mantiere gi points 7. Kenya Navy Base Manda omako thuolo mar 3 kendo nyaka tim maber odiechieng' makiny. E kiny mar Wakeini tim mar Kenya Navy Base Manda omako thuolo mokwongo gi points 8. Jobag tuke go Moi Air Base omako thuolo mar 2 ka tim mar Combat Engineers omako thuolo mar 3. Tuke gi itiyo godo gi jolweny manyo jotugo mabiro riwore gi tim maduong' mar KDF motelo ne tuke mapacho kaka achiel gi tuke ma pinje maoko. Bang' wito thuolo mar loche tuke rawere mag junior stroke play juma mokalo, Michael Kihara nonyiso kitugo maber kendo ng'ado tiko matielo machiele tuke rawere mag Kenya Junior Match Play Championships manobagi alap ma Sigona Golf Club. Kihara nyaka sani omako thuolo mokwongo e kind jotugo bang' yudo points 76 e rounds 2 mag buche 18. Belinda Wanjiru katodoko ni nochako tugo makare notieko odiechieng' ma kawuono e thuolo mar 2 points 2 tok Kihara. Krish Shah mane obedo jaloch e tuke mag stroke play e alap ma Mudhaiga notieke thuolo mar 3 gi points 8. Ngodo Kimemia kachiel gi Adnan Merali duto notieke thuolo mar 4 bang' riwo points. I think it's just to qualify today and then get ready for the knockout, see how the course is playing. I think my strategy is going to just be focusing on my own game, not really focusing on what my opponent is doing.
let's try making power throughout, because I'm sure that will get the job done. Koro gimane makelo ya giko mar chendo ni maro imorero kamano kuom bedo kodwa kendo kuom ote duto mioro kapok watieke kata kapok walore anwa kwanya moko kendo George Bati kapok wale. Anoka joma bende okete Ramogi TV ka tingo Dr. Vincent Jobando mar Wasiusuna East Migori, Kenneth Jobando mantiere Indianapolis, America kocha koda engineer Omondi manyakwar nyapi bende nitiere gongi makadongo kabondo giwacho ni gikete kendo gimora ahinya kod kaka wakelo weche manyien mag OIMORE. Wilberforce Otieno mawuoda North Kanyamkago ento owacho ni tulo manyakacho kod gi kind Kisumu gi Kericho en duaro twak mar community engagement. Bipartisan talks kende are wacho ni gin are political PR. Wacho ni mosna Lydia kendo amor ka ukelo no weche manyien eyo makare ahinya. Kasto jalma bende neno ka undiko na ka mana mapiyo piyo en japuonja Winnie Mboya. Wacho ni wakili Danstan Omari gi okinde mamoko to ema umgi ong'eyo kama pesa nitie. Matin ka giseno milion moinga 12 to gisechopo kar Made Wangara. Woro wach na wach weliche ahinya. Elisha Chola wacho ni entiere Mombasa, entiere kod wechendo kendo wacho ni weche Gachagua ma pod chando pache. Bende Ongwe Junior kantie Sondu wacho ni en wach malicha ahinya ne Gachagua monego bed ni nyayo achiel mar oganda ema koro tiyo gi weche moko manyalo nyayo pogro e kind oganda jo Kenya. Ento gi pache wacho ni kiawa ka bende bro bedo kako wache. No haya Musa Juma wacho ni en bende entiere kendo sechope makare kaito entiere Kenyatta Nairobi. Wacho ni okete mana kae osebedo kodware chakruok nyakore wagikuma watieko. Elizabeth Eromite wacho ni osechekin Chok Gladys kantie Ngong Town wacho ni ntiere kod wechendo Tiego Sigar ka Nanyuki Town bilane ni kacha. William Orema wacho ni en wuod Nyaramba kata kamano Ramogi TV chopone eyo makare gin kanyo gi Dogo Doba kod Christopher Kilimo kantiere e buore Nairobi giduto giketo mana wangi e wang jowi mar Ramogi. Festus Nyanjuane ni kanyo in bende kachiel kod Fred Ongiso bende wacho ni okomor gi majatan piny Kenya kata mar Gachagua. Stefano Uma bende wacho kanyo ni openjo piny ne Gachagua oluorango en Homa Bay sani oja Homa Bay to wacho ni sani en Nairobi. Osama ja Homa Bay mantie Nairobi wacho kamano to nitiere ka iluongo ni Fred Osuru wacho ni bedo ni Ruto gi Raila no sechopo e winjruok kaka Rikadhi wacho no wato koro ok nwa gima duong' ni pek mar ngima ma giduoknwa piny koro gimakre kanyakla matimo mano. Kasto ma Owino Kajim Omolo mar Ngodhe wacho ni mogilera ahinya dala mar Ngodhe gin tire timo angwana erokamano ahinya kuom ketega. Kasto joma bende neno ka ndiko na mana mapiyo piyo Toti Cardinal mar jomiel mar Migori wacho ni mogiler kendo koro waikore ne dhi kiche mar Mowaro Israel Church. Okay, so Toyo Lela wacho ni gin kod Obes kachiel kod Awiko gi Meno Obes gineno wayo makare kendo gimor gi weche manyien kaka ridore mos. Oshanga Owino mar Ogunja wacho ni ting' wang'i kanyo rabuon ng'enye sana. Omakore kod gweng' ma iluongo ni kai wacho ni gweng' no iluongo ni Randago Kolenyo. Pesa Jabalo Hotel no en mana en mane miyo ga chai ka owuok e nam ting'o mena. Paro manene. MC Hari wacho ni owuok kana wacho kanyo ni jo Ranjira Mixed duto ka umos kaito bende Matiba Nyakwar Makana bende wacho ni ntiere Kakamega. Colin Sangir wacho ni Oworo Gachagua oya Kisumu. Kaito Pito Nyango wacho ni Muhoroni rabuon kende mawinjo kogombo gin kanyo gi mama gi Lilian Akoth wacho rabuon no komyo Jimiluma. Otis Tinga Oganya ni kacha in bende kaito bende Onyango Kevin na mar Nguku Kanyaduto bende wacho ni ntiere kodwa weche gichopo ne yo makare entiere Ndewa sub county. Kevin Otaro kawuoka gwengo makisumu bedane ni kanyo. George Frederick Ogonda wacho ni entiere kodwa kata kamano okumora ahinya gi weche mag Gachagua. Pani magi gik ma putho ganda wa George Bati ogole pache kanya ka ginyiso ni ok gimor gi weche go mabende koro jatelo no wacho
West. Jambende koro twak dhi mbele mar kelo wi Uganda jo Kenya kanyakla. Job Ogwang wacho ni entiere dala Osembe School Kisumu County entiere kodwa wiko sirikal Wonyagoro. Bende wacho ni entiere Kabianga University en bende omora ahinya kata kamano entiere weche moko more mawach gi Gachagua. Pastor Wood Nyajon bende wacho ni gin gi familia magi giduto gi Kaumos kaito aneno bende Awiti Jarodi mano wacho kanyo ni ndodiko panyo mora ahinya gi weche manyien. Kama dhiga watieko ni Elvix Sowino wacho ni sekete RAMOGI TV kendo ler gunge mag Rongo kasto aparo ni luongo ni Asha Mani from Kisumu Nobiano wacho ni mora ahinya kaka London One News chopo kaka sadhi kendo mor gi RAMOGI. Joram Wiyo wacho Joram Wiyo gawo mawuod ahero wacho ni Lydia gi George amiyo wote nyisno uru jalup jatend piny Rigathi Gachagua ni onge mana wach mane ote momiyowa onge mana wach kana winjo dholuo nikech sare no kao sero mosangwe dakari onyo koromga jongero kamano kuom kete mana ka kuom sa achiel mangima in mi oro ote magiro kamano kuom mago ma okwa somo thuolo machielo ka Ruth loso abro kendo yudo thuolo mar somo giduto dang watiek gite elo tim mokonyo wakil ni weche Nyakoromga jwang waluongo ni tim kubwa kotene kanyo gi jatendwa kanye weche go manyien Joibonyo kachiel gi Ken Muga duto gi Jaili tawaduto wagoniero kamano reporters mago counties duto bende wagoero kamano kuom mago mabendo chwalo nwa George Bati paroni thula bende koro winjo bed ni wa check out wada check out nyeji kama kaka nwa donjo jaloko marobe Elizabeth Otieno kumthuno utute aninga George Bati Otieno mokwe kwa RAMOGI unin makare wasebedo kanyo gi Philip Chiengilange kabendo wasebedo kachwalo nwa weche gi wang Joimari riti masani unin maber